miyowa weche mag ikruok ne yiero ma kiny. Par ni wan gwenge duto te wago tach wakolo ni matimore e gwenge mopogore opogore. Gie sani nyakwar Ramogi, waneno ni wadhi nyaka e gwenge mag Hoho mar Okak kama jafwambo marwa Chris Owino oseikore yo makare mar mondo mi omiwa par ni gwenge mag Hoho mar Okak duto gitiere kod kwan jogo ombulu maromo 5,349,889 e gwenge mag Hoho mar Okak. Kama Chris Owino nitiere en gwenge mag Uasin Gishu ma bende achiel kuom jolar kom tend piny Kenya William Samoei Arap Ruto wuokie. Ikruok koro chal nade gie sani? Aneno ka Chris Owino koro ni osechoko mochoko. Odwa ni mondo mi okegi nikech en fwambo gi keyo. Osefwambo nyakwar Ramogi koro we okegi e iti. Iwinj ni ikruok chalo nade e gwenge mag Uasin Gishu. Amosi ni oimore Chris Chamige kama intiere no nyiswa ni ikruok chalo nade. Erokamano George Bati, wan maber kama ntiere ni en log tich maduong' mar od bura mar ariyo kuom kwan mathoth mag jogombulu e kaunti ma Uasin Gishu. Alose kar chung' od bura ma Soi man kod kwan mar jogombulu maromo 92,702 ka en e kar od chung' od bura mar ariyo kuom chung' od buche auchiel man kod kwan mathoth mag jogombulu e kaunti ma Uasin Gishu, ka bende en e kar chung' od bura man kod wards mathoth, wards abiriyo e kaunti ma Uasin Gishu. Seche gima dhi nyime kinde ni en chenro mag keyo gik goyo ombulu, sanduge mag goyo ombulu kaachiel kod gigo duto ma idhi tiyogo e yiero odiochieng' ma kiny e wards abiriyo te mayudore e kar chung' od bura ma Soi ema dhi nyime e kindeni. Kamano ineno gin kerende mag IEBC, apisas mag obila, jotelo mochung' ne weche mag yiero e kar chung' od bura ma Soi ema otelo ne chenro mar keyo kendo kowo gigo ma idhi tiyogo e goyo ombulu odiochieng' ma kiny e kar chung' od bura ma Soi. Chenro ni ne onego bed ni chakre kar sa auchiel odiochieng', kata kamano ne nitiere ng'ikruok ma ka gi kacha, kendo ma emomiyo chenro ni ochakore seche molewo ma nyaka sani pod chenro mar tero gik goyo ombulu e wards abiriyo duto ma e kar chung' od bura ma Soi dhi nyime nyaka sani. Kata mana e kar chung' od bura ma Kapseret bende ne wadhi e seche mag odiochieng', chenro mar kowo gik goyo ombulu pod dhi nyime nyaka sani e thoth kuonde chung' od bura mayudore e kaunti ma Uasin Gishu. Bati, gima bende nyalo lero ne nyakwar Ramogi en ni e kar chung' od bura ma Soi ni en kod kata singo maduong' kata en kod mise maduong' e siasa mag kaunti ma Uasin Gishu kaachiel kod hoho mar Okak. Nikech ang'o? E kar chung' od bura ma Soi ema jalup jatend piny William Ruto wuokie kendo ema obiro goyo ombulu mare odiochieng' ma kiny kar sa 12 kogwen e skul primar ma Kosachei. Ler mwaseyudo en ni jalar kom tend piny kod duond bura mar UDA William Ruto kiny nomond goyo ombulu mare kar sa 12 okinyi mang'ich e skul primar ma Kosachei mayudore kar chung' od burani ma Soi. Motelone bang' goyo ombulu, ler mwaseyudo en ni jalup jatend piny biro wuok achiel kachiel kendo dok nyaka e boma maduong' ma Nairobi kama obiro telo ne chenro mopogore opogore mag duond bura mar UDA kaachiel kod neno ka chenro mag goyo ombulu dhi nyime e gwenge duto ma pacho kae. Kar chung' od bura ma Soi ni bende emane jalup jatend piny William Ruto otelo ne kuom thuolo mar higni 15. Kata kamano e kinde machon ne iluonge ni Eldoret North. Bang' kane osekel pend chik manyien mane opogo moko kuom ute chung' od bura mane dongo, ne opog Eldoret North nyadiriyo. Okelo Turbo constituency kata kar chung' od bura ma Turbo kaachiel kod kar chung' od bura ma Soi. Kata kamano kar chung' od bura ma Soi ni ema jalup jatend piny William Ruto wuokie. Gwenge miluongo ni Sugoi yudore e kar chung' od bura ni ma Soi, kendo kochopo kiny sa 12 Kiny wabed sugoi mar miyo jopiny achiel kachiel gigo matimore kinde ma jalup jatend piny William Ruto biro bedo kaluto ombulu mare e skul primary miluongo ni Kosachei. Bende jalar kom gavana kod otiko mar duond bura mar UDA Jonathan B Chelilim ma bende ong'ere kod nying mar Koti Moja bende biro goyo ombulu mare e skul primary mong'ere kaka Kapsang. Magi gin weche ma waluwo kendo wabiro miyo jopiny nyikwa Ramogi achiel kachiel, nikech kaunti ni ma Uasin Gishu en kaunti ma oting'o ogendni duto mawuok e pacho kae, kendo siasa mare en siasa matek nono. En gima kata ka waloso kod jolony e weche mag siasa e kaunti ni, owacho ni siasa mare ok yot nikech oting'o ogendni duto mawuok e pacho kae, kendo ma emomiyo giwacho ni josiasa osebedo ka uso sera magi. Adiera dhi ng'ere odiochieng' ma kiny. Jalup jatend piny William Ruto wuok ka kae kendo osebedo ka obiro kae kendo kwayo jodak ma Uasin Gishu mondo owuog oko kar rombgi mar sire lwedo e dwaro mare mar bedo jatend piny Kenya mar 5 e yiero madhi timore odiochieng' ma kiny. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga bende osebedo ka biro ka kae kod jalupne Martha Wangari Karua kendo kwayo jodak ma Uasin Gishu mondo osire lwedo neno ni okawo kar jatend piny Kenya mar 4 Uhuru Kenyatta tok yiero ma odiochieng' ma kiny. Kendo adiera makende dhi ng'ere odiochieng' ma kiny e kinde ma jopiny josiasa osebedo kod thuologi, gisegoyo siasa, giseuso agenda margi. Kata kamano odiochieng' ma kiny koro jopiny jogombulu milion 22.1 ma pacho kae kod jogombulu maromo 507,116 ma e kaunti ma Uasin Gishu biro bedo kod thuolo mar wacho adiera to ng'ano ma gimiyo telo, kendo mano mwadhi luwo achiel kachiel. Gino mabende kaka tieko, gino mabende manyalo lero ne nyakwa Ramogi en ni jochung' duto mag kombe mopogore opogore mag siasa mawuok e kaunti ma Uasin Gishu osebedo ka oro ote achiel kende, ote mar kwe e kind jodak ma Uasin Gishu kaachiel kod riwogi ni odiochieng' ma kiny giwuog oko kar rombgi mar goyo ombulu. En geno marwa ni jopiny ma Uasin Gishu kata oganda ma Uasin Gishu biro nyayo kwe mana kaka jotelo magi osebedo ka kwayogi odiochieng' ka odiochieng'. George Bati. Kongoi kongoi boyo, duoko ni erokamano ahinya Chris. Madi med mana kete ka ni mondo mi waweyi koro iywe matin nikech waikore ne tich chakre saa 12 mar okinyi. Med mana nono matimore, imedo fwambo no matimore, choknwagi kendo kwachak waduogo kuomi to ibiro medo ketogi ayanga kikeyogi ne nyikwa Ramogi Ajwang' ma medo yudo wechewa manyien kokalo e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi wan ka nikech in, kendo wamedo dhi nyime gi wechewa ma waluwo e gwenge mag koni kod kocha. Koro wadwa ni wadhi ane nyaka e gwenge ma Siaya. Jafwambo marwa